Oganda e pacho kaendi imede jiw mondo yodaga kod kwe e kindgi kata obedo ni gikalo achiedh nade mopogore opogore mabende okel kod muoch tuo mar COVID-19. Maendi en jipo mabende ogol kod ji mopogore opogore e kinde mabende piny ngima odiochieng' ma kawuono e dhialo odiochieng' kwe kata World Peace Day. Kathoro mar wach ne en mar duoko piny okang' ma ji nyalo bedo e maber kendo man kod thuolo ne ji duto, mano recovering better for equitable and sustainable world. Maendi en kaluwore kod achiedh nade mabende piny ngima kalo ema okel kod muoch tuo mar COVID-19. Kaibo ma Kisumu, Director mar Public Health e County ma Kisumu, Laktar Frederick Oluocha ka oloso kod od fwambo mar Lolwe TV e wi odiochieng' ma kawuono mar odiochieng' kwe, ojiwo oganda mondo oket mana kwe e kindgi kata obedo ni ji mathoth to koro yande noselalo tijegi kaluwore kod muoch tuo mar COVID-19 kendo bende gino mabende osekelo koda ka uchumi ma oridore mokalo ne oganda ma pacho kaendi. Kawuono kaka odiochieng'no mar rito kwe kata kelo kwe e kin oganda wa, nyo wan gi tuo mar COVID-19 manyoge mochochruok sana e gemo yuto magwa kendo nyo nitie gwandruok mang'eny ka ji nyo bet odak yogi ne udi te. Ji nyok dhi tich kendo ng'eny ji nyo nie udi te. Mae nyoge gwandruok maduong' nikech koro yudo ka pesa onge ofuko, chiemo bende onge. Koro ich wang' nyo bedo mang'eny. Akwayo joturwa ni wabede uru gi kwe, ni mar kwe no ema nyalo rito dak kendo e kinde oganda kata e udi. Watema piny to tek, lakini nyaka koro wakaka mana matin mwayudo no to walama na Nyasaye mondo mi wakwe. Mane gima nyalo kwayo wabed gi kwe kata watiyo matin mwayudo matin wakaw gi kwe kendo walama na Nyasaye.